Kendo wadhi County ma Migori kama riwruok mar African Center for Sustainable and Inclusive Development kotenore kod piny owacho mar County ma Migori ochako chenro mar loso kar kano kothe manyachon e gwenge mag Nyatike kinde ma ijiwo oganda mondo opidh kothe manyachon manyalo miyo gi nueng'o e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. Jafo mar George Juma ni kod ler mathoth. Lokruok mar kor lwasi medo kelo pek e yore mag pur. Wenge ng'iyo chien e kit pur manyachon ma oting'o pidho kothe manyachon kod tiyo kod mbolea mok mano mar duka. Mae ne onenore e kind romo mane okelo kamoro achiel jopur, jolony e weche mag pur e gwenge mag Apilo e sab-kaunti ma Nyatike kama ne ipuonjo oganda ber mar pidho kothe manyachon e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Ijiwo ni wapidh kothe mag nyaluo. Ka wapidho bando, wapidh nyamula, wapidh bando moro iluongo ka bondo wakocha ni jowi jamuomo. Ka chieng' nitie to nyaka tiyud achiel ariyo adek. Gimomiyo wabiro gi program ni en ni dala waka wang'e ni otuo kabisa. Dala waka samoro chiemo bet matin. To wanyalo ng'iyo kaka wanyalo loso lowo mondo mi lowo obed manyalo nyak. To wanyalo dhi mabor. The conversation here is how do we get back to the basics. Basics here includes getting back to our traditional foods, getting back to our traditional farming systems. And those systems are actually important and effective because of the climate change that we keep experiencing. Romoni Manos Korugno mar Africa Center for Sustainable and Inclusive Development ne omiyo oganda thuolo mar nyiso kaka itedo chiemo manyachon moting'o alode kaka kothe manyachon moting'o mago oduma bende ne okel mondo koro puonj oganda kaka inyalo pidhgi mondo oyud chiemo maber e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi mosethiro sektorno mar pur. Mbolea mar duka katiyogo to samoro kayongo wuok e puodho to mbolea mar dhiang' ber kendo onyago cham maber. Tango negi kar kute wan gi ilongo ni black soldier fly gi larvae ma en be en luang'ni to luang'ni ni miyo wa nyaka miyo wa fertilizer mwakete e ginene e puodho to luang'ni ni bende miyo wa chiemo mwamiyo ng'ama nade wamiyo gwenwa. Director marwuogno mar Africa Center for Sustainable and Inclusive Development Sally Wunda wani kaka riwruok agenda gi maduong' en jiwo oganda to nyego bedo yudo koth matin ma oting'o Nyatike mondo koro pidh kothe manyachon manyalo tiyo maber kata kinde ma koth tin. Kodhigo yudo kata ka samoro koth ok ochwe mang'eny nikech ok wan gi koth mang'eny e dalawa ka lakini pod wadhi yudo chiemo. Moko kuom jopur mosedok e pidho kothe manyachon gigo mag Nyatike wach gisebedo ka yudo nweng'o maber kata kinde ma koro koth tin. Watiyo gi koth bel mwakano. Marieba wapuro ahinya to wahero marieba no ting'o gik mang'eny. En pesa, en alot, en yien. Awa gi kwarwa gi babawa nopidha gi gik mag kienyeji. Ne giero tedo alot dek, kane giwacho alot dek nigi nguvu. Mbegu zangu zamani kwa nunua kwa duka, lakini baada ya kuona hatari yake kwamba lazima uweke mbolea, na usipoweka mbolea unakuta kuna inadumaa haikui vizuri. Kwa hiyo ilinibidi tu nitumie mbegu za zamani kwa riwruok ni mar Africa Center for Sustainable and Inclusive Development ka otende kod kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kama oganda nyalo yude kothe manyachon ma oting'o mago oduma, bel, kal kod moko mondo koro oganda obed kod yot e yudogi ka gidwa pidhogi. En seed bank mar nyika wino koro en e gweng' ka obro dong' e gweng' ka to ng'ato ka ng'ato kelo mana mare matin to wakano gima ber gi seed gi kodhewa manyachon gi ipidhe to kendo inyalo gole to next time ichak ipidhe. Jatend migawono mar pur e kaunti gi Lucas Musenda ojiwo jopur mondo koro pidh kothe manyachon manyalo miyo ginengo maber kata ka koth tin. Musenda wacho ni kaunti ma Migori koro dek ber kod nok mar chiemo nikech keyo matin wabende biro nikech koth mane ochwe matin wabende we ka thoth kothe ne otho i puothe. The last assessment that we had is pointing to anything between 27 to 30,000 tons of food that is available here. That is already telling us that we are looking at a food insecure county. George Juma, Ramogi TV, Migori.